Erokamano Daniel Ouma wadhi nyime kama riwruok makwedo piny owacho koro seyo mokalo obila kuom tiyo gi teko modhuro kuom jopiny. Jotelogo ne ouma ahinya kaluwore kod wach nek mar ji abich e gwenge ma Ngata Barakoi e kaunti ma Narok kinde rakruok mapek mar jopiny gi obila odiechieng' manyoro. Kwethno kama oting'o jatend Wiper Kalonzo Musyoka mane en jatend piny machon jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, Martha Karua, ogayo mar DAP-K Eugene Wamalwa e romo ma okinyi ma kawuono nosiemo wang' sirikal kuom dhi nyime gi rocho ratiro mag oganda. E romo bende ne oyuore gi jatend migawo machon mar arita Laktar Fred Matiang'i ne gikone jatend piny William Ruto mondo ne ni jodak mane obago ng'anyo e puodho margi oyudo ratichgi. It's not me. It's a lie. You know now. Then it becomes national significance. It is very important. Yes.